piny oru maber. Wakale ndara aneno ka kata obedo ni ndara othung' ma ka gi kacha to ji ni oko ji manyo. Kendo ng'e ni sama ichiewo miyudo teko mar dhi kamoro mondo iyud achiel ariyo manyalo konyi. To mano iwacho mane haleluya igone Nyasaye erokamano. Nikech nitie jomoko ma samoro nok oyudo thuolo kata mana wuok e kuonde mane gidhi gininde. Koro wan mwachopo kani apati en gima kare. Ma nyaka to wapuo ne Nyasaye. Ang'e ni weche to osebedo mathoth nyaka ne wawuok ka juma mokalo wuok tich. E kor juma mangima wasebedo kod achiel adek matimore ma ka gi kacha. Ma wan ka jofwambo wasebedo kwafwambo. To kata mana giko dira mokalo ni waneno ka weche ne pod nitie. Mano omako wang' ahinya en lweny ma koro muoch e kind obila to kod raia. To ahinya raia ma koro wuok oko kendo chomore gi obila ga goko. Kendo kedo kod obila ma samoro dibed ni onge resruok e kinde no. Ranyisi mar jago mane waneno jariembo mane omoko ngum kod gwech kuom obila marito ndara miluongo ni traffic police. Kendo nineno ka en e video kata mana tipo mane oluorore ahinya e mbui. Ka nyiso ka jago cha ogoyo obila cha ma bende king'iyo to koro ne kwang' maonge kod nyalo mar konyore en owuon. To jo Kenya mane nene thothgi ne ng'iyo ni en gima ne ok ni kare mondo mi ne timre. Kendo kata bang' ni jagono ne oringo to obila noluwo ndache kendo ma ochuo make kar dak ma Kayole. Koro nyisi ni bad obila bende boyo. To japiny bende nyaka ng'e ni sama obila nigi crown morwako cha kata entiere kod nembo mineno manie ogute no kata lepe mag tich go sechego chik orite mokalo. To kata kok orwako mago to ja Kenya moro amora chik orito mok inyal monje kare mar tich kata kare moyweye kata kamoro amora ma entiere. Koro mano achiel kuom gima ang'e ni nomako wang' jo Kenya ahinya gi kodirani. To kiwe mano bende ing'iyo masira mane otimore Migori ma obila moro nonegore gi magina. Ma en iwacho ni odonjo ne jaode kar saa ochiko gi nus okinyi to chielore kod bunde e nyim min ode kod nyithinde. Koro aparo ni sekta mar obila ka nitie wach ma pod nitiere mopondo ahinya to kaluwore kod midhiero ma jogi kale. Aneno koda ka barua moro mane ker e mbui apani ni neno ma pod wadhi nyime gi nono tiende ka jago moro ma bende yangore ni en obila temo wacho moko kuom midhiero ma gikale ahinya to e lwet jogo motelo negi e sekta margi mar obila no. Kendo ywak margi ni en ni owinjore bed ni obila bende bede kod riwruok margi moro manyalo chwale duondgi. Koro sekta mar obila ka kata ng'e ni weche mag Haiti to pod wachore. To ywak pod nitiere nitie mathoth ahinya ma obila gi kale ma dibed ni ng'ama chiko negi it moriere onge. Koro mano en achiel kuom weche mang'e ni ne odwa mulie giko dira mokalo niendi. Masira machielo mar Siaya mar tho mar nyathi iluongo ni Swin Awino. Ma bende pod nyaka sani pod idhi nyime kod nono. Ang'e ni obila bro luwo kendo jotim nonro bro timo nonro makare ma neno mibro pedho e nyim doho. En neno mabro chiwo ratiro ne nyano nyathino ma ne ja grade mar auchiel. Mane ochuo ketho ratiro mare ma kar gikone to okaw ngimane oko. En wach manie doho to kata kamano neno ka ne wamenye ka koro anyuola mare loso ting'e ni ma nyathi kich mosebedo mana kadak kod joka nergi kata osedak ka dak gi waygi. Koro en wach malit ahinya e gwengego ma Bondo. To mopogore gi mano nyasi notimore. Ang'e ni jo Kenya moko to ne penjo ni yawa to gigi dak gibed kaka mano timore Kisumu. Iwacho ni sembe ipimo gi nyamin. Apani luwore ma ka ng'ato nene. Samoro ng'ama wuok Bungoma to kendo ne puoyo mar Bungoma ne mamitie moloyo. To apani en gima kare mondo mi ne sirikal bi kod chenro mar neno ni koro nyasi gi ok time mana ei Nairobi kende. Koro sani kapo ni otime kama kama, kaunti ma kama, higa manyien itime e kaunti machielo, higa maluwe itime e kaunti machielo. Koro ji te bedo kod thuolo mar ni gin bende gidhial e nyasi e ngadho maromo kamano. Nikech ing'e ni chon ning'e ni nyasi ma kamago itimo mana Nyayo Stadium. Ma Kaka bas ma moting'o jo-KANU ka a gweng' kabiro Nairobi. Nyithi sikul moting' mabiro miel ne jatend piny Nyayo. Koro ne ji wuok e kot, e tunge duto mag Kenya ka lawo mondo mi ochop achopa Nairobi eka gibede kod nyasi nyasi machalo kamano. Koro sani to koro ikele machiegni gi jopiny kendo koro mano nyisi ni en ling'any mane jatend Kenya mokalo Uhuru Kenyatta oweyo makare mang'e ni jo Kenya duto mor godo. Oganda jo Bungoma bende oyudo thuolo mar wacho gik ma giwach ne sirikal nikech koro macha thuolo ma gino ochopo e dhoodgi. Nikech ing'e ni gicha ka ng'adi mana matin, gicha kitime tiyudo ka nitiere gik moko ma sirikal nyaka tim. Ndara iloso. Ndara iloso. Paw tuke bende nitie mamoko ma bende gundho e rang'iny mowinjore. Chenro moko mag sirikal bedo machiegni gi japiny ahinya. Kata ohala be ing'e ni koro juolore nikech magawa mantiere kuondego ma welo ninde, ma gichieme. Nitie chenro mathoth. Ka nitie kama ka samoro ng'ikruok nitiere e odundu makeyo pi, tiyudo ka sechego bedo thuolo makare mar mondo mi sirikal otudgi nikech pi nyaka ti. Koro bang'e iyudo ka koro welo ka koro owuok to we jopiny kod ber ma koro ginyalo sumo. Skunde man machiegni kanyo iyudo ka samoro moko mane ok beyo ahinya iumo wang' welo koro nyaka losgie maber berie. Koro en gima kare ka nyasi ma kamacha timore. Inya paro kane wadhi Kisumo, ka lap mane olosi ma Mboleo Stadium, kendo kata mana apaya mochomo kanyo. Ne ok en aena kama ne ji ong'iyo go chon. Lakini chon nochalo achala bungu bungu moro molil olil olil kanyo. Nochalo bungu manojwang'. Manojwang'. Tineno ka nolose mobede ngadho moro ma koro ji nyalo dhiye. Nyalo dhi timo achiel ariyo. Erokamano. Erokamano maduong' mokalo nyakwara Mgajwang'. Nyasi mar Madaraka Day mar 61 manyo obedo e kaunti ma Bungoma ma bende jatend piny Kenya William Ruto ne nyocha otelo ne oganda jo Kenya dhialo nyasi ma kamano. Ken Muga, wuoyo weche moko ma otegno ahinya, lweny mabedo e kind raia kod polis korwako uniform ne en gima rach mokalo kendo rawera matin miluongo ni Ian Njoroge ni nyo osemake mana kaka nyawadwa osewacho kendo en kes ma bende kaka Ramogi FM gi Ramogi TV waluwo ni mar keti wi koki mar ng'eyo ni to nobedo nade. Wamedo kwayo chang mapiyo ne obila manyo midhiero ma kamano ni nomako kendo wamedo kwayo jopiny ni inyalo bedo ni wuon ng'ama golo chik no ok imiyo luor e yo ma korka kore, but chik to en chik ma nyaka mi luor, en chik ma orito oganda jo Kenya te. En tim marach kendo kamoro okebe no biro bedo ranyisi ne joma moko ma bende osebedo ka nitiere kod gombo mag timo timbe moko machach moloyo to ne obila. Ing'eyo ni ka piny omaki, kama ikuongo iringe idhiye en ka polis nyakwar Mgajwang'. Ka weche moko nitie machandi, ka polis ne ma nyaka ikuong idhiye komondi. To bedo gima rach ahinya ka koro to japiny kawo chik e lwete to timo gima notimore kamacha. Ka obila ne chike achika mondo kik nodol mitoke kama ok owinjore. Mokwongo oketho chik mar traffic kendo neno ka gima nitie gik mang'eny ma idhi donjne go e doho kawuono nyakwar Mgajwang'. Miyo kapok itimo gimoro, kik iwe mirima ng'ad wach mopogore kod teko mar obwongo mari in iwuon kaka dhano. Let ensure that your emotions do not override your thinking capacity. Mano e gima natemo wacho. Iwe omugani mamalo, rachar mamalo ni otim tije mar konyi ng'ado gima ber gi gima rach. Nikech ing'e ni penjo minyalo penjori ni nikech report mar obila wacho ni jago ni nodolo kona kamoro ma ok owinjore gima iluongo ni U-turn. U-turn, ne kaka ne opuodo polis no. Ma polis no bende ringo, kondo ne olwar piny, ochako gweye, polis olwar piny, Osenyore. Ochako dhianjo lenda wang'e gi tiende. Tim marach mokalo. Kendo kata mana jo Kenya manyo nitie kanyo ne wuone kijana ne otimo tim marach mokalo. Mak mana ne gimbe ne ginyalo bedo kod thuolo mar temo thego lweny ma kamano. Mar temo mondo mi obila no kik ne hinyre nikech en gima wich kuot. Nikech ing'e ni polis korwako uniform kamano en sirikal. En sirikal. Ichalo ng'ama go sirikal nikech ideally Ministry mar Interior nie bwo president, the presidency. Matiende ni ichopo e okang' ma koro inyalo kawo okang' chik e lweti kamano mar timo tim makoch ma kamano. Akia ni en e yor kiawa but ing'e ni court bende wacho ni ignorance ok inyal tiyogo kaka defense mari. Ok inyal chung' e nyim court wacho ni an akia. Mano ok inyal ti godo gi. Nikech e report mar police be ne wacho ni no sim police ni be nokaw modhi gi battery. Koro Koro ketho midha donjnego iketho tieng' di mathoth. Tieng' mathoth. Gimiluongo ni robbery with violence. Matiende ni itimo kuo e yor ang'enge. E yor ang'enge. Nikech ing'e ni ogoyo obila ni mokawo mwandu ne moro. Assault causing bodily harm be nitie kanyo. Matiende niya, omonjo ng'ato, ogoyo mowe gi hinyruok. Yes. E dende. E dende. Koro mano mano chik mar traffic nikech Germany ne temo dolo mitoka kama ok owinjore. Kama ok owinjore. Yes. Mano bo ketho chik. Ketho chik kanyo. Then otamore ni koro obila okaw ne okang' ok make. Ok make. Iwacho ni koro ni refusing arrest. Lawful arrest. Nikech odolo kona kama rach. Obila ng'eno yiene donjo e nyamburko. Yes. Jokaja pani samo jo Kenya moko wacho ga ni obila oyiene donjo e nyamburko mondo onyisi ni koro riembe wachom kama kama. Koro kobilo donjo e nyamburko mare to wuodho ne en gi ligangla ne moro kanyo modiyorego kanyo. Modiyorego kanyo. Mano report mar police. Yes. Kendo ting'eni police be koro nyalo ndika gimoro amora. Koro en wuon koro wuon kalam. Yes. Nikech neno ma koro en mane koro jago ni nyaka koro to tie tie motegno mondo owuog e tol ma wuok e tekno. To odhi bedo matek kabisa. To yawuoyi ka nogamre no ka ne gibuonjo. Koro jo Kenya naneno ka wuoyo e mbui ni to nyama ng'ani nyiere nyiere. Omake mafwanda. Idhi diye dicho mane. Ing'eni kotere e doho kendo gibiro wacho ni miwauru ndalo 14 tereuru rumand e Ndasoreria ka ndalo 14. Omed bilo mit sirikal ni chalo nade. Mit sirikal in quotes. Ni chalo nade. Koro mano chik to koyie.